Nyakoromogi, nanyisi ni kawuono ni chenro mar ng'e gwengewa nitie. Ing'eyo ni samoro ka ng'ato dhoge ohero gik ma milimili, gik ma sukari sukari, tiwacho ni ng'ane dhoge mit. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono, terowa nyaka e gweng' miluongo ni Dhok Mit, mayudore e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo owuotho, owuoyo. Ok ang'e ni en bende koro sani dhoge obedo mamit nikech nyocha odhi e Dhok Mit. Ma e ripot mar chenro mar ng'e gwengewa tinendeni. Nyakwaramogi Ajwang', machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori. Ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Homa Bay e gweng' ma ong'ere ni Dhok Mit. Ka isewinjo kata wuoth oseteri e dala mar Dhok Mit Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak gweng' ni Dhok Mit? Mokwongo, wagoyo ne mbaka kod jodak malworani. Ginyiswa ni gin to pachgi chalo nade kotenore kod gima dine mi chak gweng'gi ni ni Dhok Mit. Nying mar Dhok Mit to nobiro kaluwore gi gik mitede iye ka, ne mit omito koro ji oherogi. To maduong' ahinya ni nying no obiro bang' ka nitie nyinge moko manosechaki ochaki kaeto owe. Kaka manochako mokwongo niluonge ni Ndege Konditi. Kaluwore ni ne nitie ndege moro ka maduong' kabisa mane ok inyal mako kata kore miriw kama. Niluongo ni Ndege Konditi. Mano e nying maniluonge go chon. Tok higni moko ochako oluonge ni Sandak. Kanyo obede obede. Koro tok higni moko oduogo oluonge ni Dhok Mit. Nikech ochiegni gi skul moro ka, skundno nyithindo ne ae to biro e Dhok Mit ka, gia to gibiro to ging'iewo gik moko. To koro isiko ipenjogi ni to un dhou mit nade, usiko dhou mit amita nade? Koro mae ema ne kelo nying mar Dhok Mit. Kaeto kopogore gi mano, ne nitiere kata ng'ato mane tedo mandas ka mane iluongo ni Milo. Otendeno niluongo ni Milo. Notedo mandas mamit kabisa kendo nyithindo nohere, jomadongo be nohere. Bang'e nitie ja hotel be obiro ka miluongo ni Okello Dhus. En be notedo mandas ma iluongo ni Otombo. Otombo ni ne nyithindo ohero kabisa, jomadongo mohero. Mokwongo niluonge ni Sandak. Koro gimomiyo noduogo mobedo Dhok Mit ne en mandas mane watedo ka miluongo ni Odhus Hotel mondik kacha cha. Koro mandas go mit nyaka kawuono. Koro mandas go kane watedo to ji biro wacho ni dhi adhiya Dhok Mit idhi kelna mandese mamit ka. Koro mandese mamit mane kelo ji Dhok Mit go ema nomiyo chak ka ni Dhok Mit. Ndege moro niluongo ni Ndege Konditi ema nochake gi chungo niang'. Koro ka ndara nobiro to ndege no nogore piny nomuki. Hotel moro nochak ka ni Milu Hotel. Koro ji ne biro madho chai ahinya. Omiyo ji ne wuoro kaka chach Milu mit. Koro omiyo nochak ka niendi ni Dhok Mit. Bang' winjo kaka jodak oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Dhok Mit. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima dine mi chak gweng'ni ni Dhok Mit ni kanye to ere kaka nochakore. Kane pok obedo chiro, ne wan gi tie yien moro kucho niluongo ni onditi. Onditi no niidhe mtoka kidhi go Homa Bay, ndarani. Koro bang'e ka noa kanyo, ne en gi nying mor Sandak. Sandak obedo go obedo go kaeto ma jaduong' moro biro guro pong' ka. Pong' ne odni. Iluongo ni Okoto Mingli. Kokoto Mingli oguro pong' ema koro oyude nying mar Sandak. Kaeto kama koro sieko ma koro miluonge ni Dhok Mit. Mandas moro nosieko ka ni itedo. Mandas no ne mit ma ji ne a kuonde kuonde. Nomiyo kata ma sikul wan go piny ka niluongo ni Lwanda. Nyithindo ne kwalo nyaka yiende mag sikul. Ma jopuonj biro madonjnwa ka ndang'o omiyo iketo mandas, uketo mandas ka miyo nyithindo kwalonwa yien. Koro ni ka dhok mite, ka dhok mitie, ka dhok mitie, ka to kanyo kama nying koro odonjo go ni Dhok Mit. Sandak nosieko nikech sama nokoto guro pong', e sama ne wuoch obiro e pinyni mag Sandak. Gweng'ni ma Dhok Mit, humbe landore kod weche kata timbe mage. Pamba ni ema en e cash crop marwa makelonwa pesa kata ma wapuonjogo nyithindo. Umb Dhok Mit ka landore gi mandese go. Umb Dhok Mit ka ichunge gik machielo machalo kaka niang' gini bedo ka. Waloso gik mopogore opogore. Mtokni chon ne biro ka mane kelo gik mopogore opogore dhok mit ka. Koro nyaka ne ndara ni kethre kama. Koro chungo mtokni ok nyal bi. Wa lose hope mar uso kaluwore ni dhok mit koro ndara okethore. Ka ji koro nogero udi ka mag girofni, nomedo ng'eye kendo omiyo obedo mamalo saidi. Kaeto gi dukni wan go ka madongo mag wholesale, ma en chiro matin to bedo gi wholesale, ma achiel ni koni, achiel ni kocha. Mago achiel kuom gik manomiyo omewo saidi. Kaeto gimochako kelo mar pur bel moro nosieko ka. Nwapuro bel mar Seredo. Kae kama ne store nitie mar bel, kae kama ne store nitie mar pamba. Ma store mar pamba kikalo gorofa ni kidhi piny ka, piny kanyo kama store ni nitiere. Ma ka koro ayud ndalo ma pamba ochiek, to dineno pamba gi wang'i. To bende nitie dongruoge ma gweng' ma dhok mit osenyuolo ngima jodak maluorani nyaka ne ochakre. Wan gi ndara manya luwore nikech chon ndara ni ne onge e seche mane dhok mit ochakore no. Skunde osemedore. Chon nochak gi skul achiel ma Lwanda ni. Koro toke no skunde osemedore kaka academies gi to koro ng'eny kabisa. Nitie moro ka iluongo ni St. Pameli. Osemiyowa wan mine kata chuo mani ka waloko, ogolowa e kwecho mang'eny mar dhi ka gi ka mar kwa ng'ato kata mar dhi amal. Nochakore gi od lum. To sani koro wanyalo neno udi mane ok wang'eyo ni wanyalo yudo. Nikech wan gi udi sani madongo makelo johala, ywa johala kelo, ma wan go sani dhok mit ka. Kendo waneno ka koro gidhi medore ma gibed mang'eny molo kanyo nikech koluwore kaka koro ji ong'iewo plode ka. Kata obedo ni dhok mit kwano dongruoge achiel ariyo adek. Rem mage mapod nitie ma kokel to dhok mit biro dongore ma mitni chal kod gwenge mamoko. E center ka waonge gi cho ma kata joma nie iye ka nyalo konyore. Ndara wan go maber to nong'adore, oula nong'ade, koro nyaka ne ng'ade no, koro tinde ok wanyal yudo access gik ma oko ok nyal donjonwa maber. Wan be gigwa ma waloso ka ok nyal dhi oko e yo maber. Taya ni kaka noket ka nokethore. Sani wan e mudho ma mondo koro waus maber kaka nyaka otieno kaka inya uso kata nyaka saa adek tamowa nikech waonge gi ler mar security. Ka ginyalo kelonwa dong taya mondo omenynwa ler mar uso mondo mine omed uso mondo mine omed konyorego. Waonge kod site mar chiro. Chunywa gombo site mar chiro kabisa nikech ka wan kod chiro to waseneno olemo ma chiro ni kata ka oonge site to onyago. Nyisowa ni kadipo ni chiro wanyalo yudo site mar chiro makoro gik moko a ka kod kacha nyalo miyo wadongore. A wagombo ni kaber sirikal okelwa dispensary. Osiptal ogernwa bathe ka. Nikech sikul to wan go ka, kanisni wan go ka. Koro kokelwa dispensary ogernwa ka, to mano gima nyalo kelonwa dongruok moloyo. Aya, bang'e mar ariyo, aora moro wan go ka. Sani omiyo kata mana geche makelo mwandu dhok mit ka ok nyal biro. Kamiluwo onge. Koro wakwayo akwaya ni ka sirikal oyie, talosnwa aorani. Mana kamano nyakwaramogi, gi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Donge amor ni sani ka ilimo kata iwinjo ni nitie gweng' miluongo ni dhok mit, ting'eyo gimomiyo nochak gweng'ni ni dhok mit. Omiyo, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi kik idhi mabor nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inya luonga ni Nyaboma.